Medio kete Ramogi TV moya jodak 1,000 mauke gweng ma Nyadina Nyakach koro ywak ewi ula masani daro gi miechgi kendo ywero chambgi kod jamni to ka oruma sondu miriu muomo genge. Jodago ma koro kwayo konyruok kutenore kod midhiero mapong' mar pinero ka gi jot mane skunde kod ute mag wedegi. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E gweng ma Nyadina mayudore wuod ma West Nyakach e kaunti ma Kisumu, oula koro otimenewa. Oula makama obiro bang' aora sondu miriu pong' mamuomo genge kaluore kod koth mamedo chwe pacho ka. Jodak yango nikech maliyo koro ochomogi ni mar kopogore kod miechgi, mwandugi mamoko kaka puothegi kaachiel kod jamni bende onimo e pi, gino makoro miyogi achiedh nade kaka gibiro chiemo kendo puonjo nyithindegi. Jokama gimwaneno ka waneno gimarach kendo waneno gimoduono watho tapuro to sache mochopo ne dwa chame piyo sa olore. Sani bando mineno kan bando chin eka 500 en olalte goganda. En ka area waka wadhi madhano madhi 800. Ma wasedhi ge skul kanyo wan dhano 300. Koro wan gi tabu kaka wayud yor konyruok kaka wanyalo chiemo onge. Sani nyithindwa dhi yaw skul. Kaka nyithindo gibiro dhi skul onge. Bende gilaro ni gidak monywandore. Gino mamiyo tuoche kaka nyaldiema, malaria e kind tuoche mamoko mikelo kod pi koro ochomogi gi ng'ong'o. Gik moko kethore, wadagi mere skul Nyadina, ji onywandore. Jogo dak e pi karech. Nyocho kel tandarua di pedhe wi pi. Dinindi ga pi. Kata mogo momini di tede pi. To kamedake onge. Pigi muomoso gi richo. Joge diewo seriously. Uneno nyithindogi ogidhi skul. Nyithindogi tuore. Gisewo jotelo mane giyiero ni ojwang'ogi kaluore ni midhiero makama osedak kodgi higni kendo medo rocho ngimagi kata mana nyadidek higa ka higa. Nyocha watero jotelo ok nyal konyowa. Wuodwa ni kama nyocha watero naduma wuodo wuor pok anene buta ka nyaka nwachak chandore. Koro wadwaro dhu penyo min buno wanyakach aduma wuono wuor. Ni en kanya do jok ma nogo ne kura to thote penwa uru MCA marwa man wayiero ni to eto en kanye ma ji hinyore malich kamani to gilinga linga. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Appeal ne jo county national government mondo bi owinj ywakwa. Wasebet kwa ywak dwe mar 4 dwe mar 8 dwe mar 12 to pok wayudo permanent solution mondo gino bed solve. Jo Sangorota wambe wa jo Kenya ngiwa uru wambe ung'ini to be osuru dong wagolo koso kugolo osuru tang'omi ojwang'wa kama omiyo waywak konywa uru kelwa uyedhe Kata umiwa pesa umiwa ng'o to pod ok nyal konya ahinya. Wabiro kawo twatiyogo ndiyo to pod pong' pi en mana kama. Gima duong' mana kwayo ni kinyalo yud kaka igero dam miwacho to ger mondo gernwa genga oregi ma pi nyalo bet ni koro donjo luo wang'e tir ka dhi nam. Koro ok duogi nywa okuku. E kinde ni makoth medo chwe pacho kaka ula bende rocho ngima oganda mathoth. Jodak mamiriu bende okotony. Gikwayo konyruok mochwere kuom sirikal magiwacho ni osejwang'ogi kinde ka kinde ma aora sondu miriu pong' kendo ywerogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyadina, Nyakach, Kisumu County.